Ino ka sikul nitie to pap onge. Pap onge. Indalo mani somo to kata ko pap ni oko. Unu tuge pap moro ma ana somo mabe high school. Asego Yenga. Koro wan gi pap maduong' mas ka wadwaro be samoro wadhi kata stadium kanyo. But I realize nyen gima very important because nyathi ok dhi bede school ni somo e class 8 to 8. Nyaka oyude time moro modhi e pap, nyaka oyude time moro dhi e music, nyaka oyude time moro nikech gigo be konyo nyathi dongo. Duongruok nyathi ni is holistically and I think mane gima Mary Show School watemo timo. Koro Mary Show School open day. Erokamano. Open day ji mang'eny woro na ng'ati morega e open day. Open day ni en opportunity mamiyo jonyuol chance mondo bi one. Ing'eni gima timore ba. Winjo ber ndi lakini neno. Jo-Kisungu wacho ni you can't deny what you have seen. Yeah, so wasawacho mang'eny lakini open day koro wamiyo opportunity mondo ibi ne gik ma wawacho gi. Nyathina ni on the pap ma jogi wacho, classes ma giwacho, smart board